Machiegni kendo nyakwar Mgajwang', chenro en rameny piny wadonje kidieny mar ariyo. Nasingoni ni wadwaro twak e wechego motenore kod pur e kinde ma koro koth ochako chwe pacho ka odiochieng'no manyoro. Thoth kuonde ma pacho ka noyudo koth mapek. Ma en kaluwore bende gi nonro kata ripot manochiw gi duol makoro futo mar kor lwasi mano osingo ni koth mapek dhi chwe kaka ne gisingo koth ochako chwe nyakwar Mgajwang' wadwa ng'eyo ni to ere ondamo mowinjo bed ni ikawo gi jopur ma pacho ka kaka yorno ni gibiro giyudo yuto mowinjore kotenore kod kit koth masani osechako chwe pacho kae. Watudre gi Roy Odawa kantiere Kisumu. Roy, oimore mose nyikwa Ramogi Ajwang' odhiambo ma kawuono kapok wachako twak marwa. Oimore ahinya, amoso nyikwa Ramogi ni okwe kendo arwako we twak ma kawuono. Erokamano ahinya Roy, nyiswa ler mari ni titiyo gi jomage kapok wachako twak ma kamae to utimo ang'o gi grubno ma bende itelone kaka jakom margi. Erokamano. An iluonga ni Roy Odawa, an e jakom mar migawo miluongo ni Kisumu Young Agripreneurs. Kisumu Young Agripreneurs en migawo moting'o yudhe ma e Kisumu County. Kendo alworawa wang'iyo weche mag pur gi weche mag chiemo, kaka wanyalo bedo gi chiemo makare. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watimo training ne oganda matindo e yore weche pur gohala mondo joma tindo ong'e ni pur ni be nyalo bedo tich kendo pur nyalo bedo gima nyalo pidhowa e ngimawa kaka wamedo sudo. Kendo watiyo galworawa, watiyo gi skundewa be mantie e gwengewa. Sani wan kaka Kisumu Young Agripreneurs watiyo gi skundewa mantie Nyalenda ka wariwre gi migawo miluongo ni APHRC mondo wame kaka wanyalo loso puothe e skunde mondo mi ni nyithindwa matindo mantie e ECD kata skunde mag nasari nyalo bedo ni nyalo yudo chiemo man gi ndhadhu e skul samoro amora ma gin e skul kanyo. Erokamano ahinya Roy, nyiswa ni sani koth ochako chwe odiochieng'no manyoro, thoth jopur penjore ni to dipo ni en aena koth mobuogore koso gichak chenro mag pitho kata mag pith e kindegi ma bende koro koth ochako chwe kuom ondawa mokwongo. Mokwongo wago erokamano ahinya nikech dweche mosekalo wasebedo gi oro matich matek ahinya kendo chieng' osebedo ka rieny ma pok obedo ka rieny ga e higni mokalo. To kaluwore gi jolony manosemiyowa honyo chien kacha ni koth biro chako chwe dwe mar adek. Koro gi sani osechako kendo waneno ka king'iyo kor lwasi to ok en gima obiro mana dichiel kende, en gima dwa chwe kendo aneno kodwa chwe e kinde malach. Koro gi sani en kinde mar jopur mar kawo thuolo kendo donjo e puodho ka jogo mane pok ochako pur to sani koro wawuog uru oko mondo walos uru puothewa nikech sa koro oseromo mondo koro wawuog oko gi kodhi mondo waket e puothegi. Chiemo nosechako dok piny kendo bech alot ne tek ahinya kata ka in e alwora mar Kisumu wa ka. Niyudo kata ka jowarwa mag alot ne dhi okang' mamalo ahinya mondo giyud alot kata ma ginyalo tero e chiro. Koro ma en thuolo mathuth mar ojende, minewa, wuonewa matiyo e weche mag pur mondo wachak loso puodho kendo waik uru puothewa maber mondo waket uru cham e lowo mondo gigi ochak wuok ochak konyowa. To ponono ni nitiere kaka nuserango alwora neno kahero kaka iwacho ni usebedo kutiyo nyaka gi nyithindo. King'iyo puothe ma kaluo, ikruok mage mane giseketo king'iyo kaka ne gise bedo ka gitiyo e puothegi. Be nitie ikruok moro amora ma oganda noseketo ka gigeto koth ma koro osechako chwe e kindegi? Oganda mathoth to nosechako donjo e puodho kendo kana wuotho alwora mar Kisumu kata kadhi alwora mar Siaya tiyudo ka jopur osewuok oko kendo beto kendo gitemo loso puothegi. Iyudo ka jok moko to osechako kelo nyaka tingni mosedonjo e puothe mosechako puro. Jok moko nosechako puro ma koro ne rito mana yoro puodho. Koro twak akang' to jopiny nosekawo kendo ne gisechako loso puothegi mondo gichak bedo gi kaka ginyalo chako tiyo. Gima nene girito, atamalo mar ji ne rito mana ni to koth chakre karang'o mondo giket kodhi e lowo. To koro en sa maber nikech osechopo. Akwayo jopur duto te ni mondo kik riti mang'eny mokalo ka kendo wachak achaka. Jogo mane pok ochako kata loso puodho, akwayo ni udonj e puodho kendo udonj chon. Kendo donjo adonja kochakre kawuono, kiny ji owuog oko mondo wadonj uru e puodho, walosuru puothewa mondo wa make sure ni e juma mwachako ni jogo mosechako keto kodhi oket kodhi, jogo mane pok otieko pur mondo opur mondo otieki mondo be gilure gi keto kodhi. Nikech tinde kor lwasi ni inyalo rito ma kare mirito no ema ok bi biro ma mae ema wan godo. Koro wachak uru achaka sani. Nitiere oganda ma bende samoro Roy onyalo bedo ni oluor kotenre kod lokruok chal kor lwasi. Sama oneno ni samoro koth osepore kata kamano pod odhi lal e kinde mabiro kaka iwacho ni ki samoro iriti samoro bende ochako to kendo chieng' nyalo duogo kendo. Ng'ama ka ng'ama kama nyalo nyiso nang'o japur ma kama mantiere kod paro aina ni moneno ni mondo otem rite matin mondi kapok ochako ong'i anena kaka kodhni dhi dhi. Diher nyise nang'o? Daher nyiso japur ni wan gi jolony ma ng'iyo kor lwasi wa e Kenya wa ka. Kendo jolony gi nosemiyowa ler kaka gineno to wan be wabed gi geno ni kaka jolony ka onyisowa kae kaka biro timre. Nikech e wach mar kor lwasi ni to tinde adier wacho tek ni kodhni to dhi chok karang'o to dhi chako karang'o. But wabedo gi geno kaka jopur. Nikech ma be e saa mar pur ma jopur ong'eyo ga ma kata sani kwang'iyo to pod ne jopur wan gi chien matin but kodhni en koth ma kwang'iye kata gi rameny mamalo kaka jolony be nyisowa kaka watimo wuoyo gi jolony mathoth gi kaka wang'iye waneno ni en koth ma sani ma ndalo madhi bedo ndalo mar koth mang'eny. Koro wakwayo jopur ni kik chunygi tho, giwuog oko gilos puothe mondo waket kodhi e puothe mondo wa make sure, wane ni waloso karwa maber kendo waketo okang' maber mar bedo gi chiemo maber e ndalo mabiro. Samoro ne jopur ma bende koro nitiere kod dwaro mar chako chenro mag pur. Sani koth chwe to samoro ng'ato nyalo dwaro pidho gik ma samoro ok owinjore gi pidho e kinde ma koth ng'eny kamae. Gin kit cham mage mowinjo bed ni gichako pidho seche ma bende koro koth ng'eny to gin kit cham mage mok owinjo bed ni gipidho e sechegi kendo girito nyaka piny bet tuo matin ka gichak pidho. Sama koth biro sani ni nitie cham mang'eny ma jopur nyalo chako pidho. Jopurwa nyalo chako pidho alode wa ma wachamo kaka alot mar alodewa mag kienyeji ma wan go kaka dek, osuga, bo gini gi magi gik ma ginya keto e lo. Japur nyalo keto bando e lo, japur nyalo keto oganda e lo, japur nyalo keto nduma e lo nikech magi gik mok oluoro koth mang'eny ahinya. Gigo moluoro koth mang'eny ahinya maketo ga jopur be gi tich matek sama koth mang'eny chwe en gik moko kaka nyanya kata pilipili hoho. Magi jopur pod nyalo rito matin. Lakini gigo kaka bando, gigo ma watiyogo mang'eny, bando, oganda, alode, alodewa mag kienyeji ma wan go e alwora gi, magi to watemuru waketi mondo orure gi kodhni mondo ka kata ka koth wewa to wewa ka giseyudo ng'ich moromo manyalo miyo gisud kendo gidhi kodwa maber. Erokamano ahinya. Seche moko bende nitiere kit lowo moko ma samoro isepidho, in gorundni moro kanyo isekete bando. Higa biro, higa rumo, dweche biro, dweche kadho, iketo bando kendo bando kendo bando. Nyiswa ni to ere kaka japur owinjo ng'e ni kit cham mage mowinjo bed ni opidho bang' mane mondo mi bende okonye wechego mag loso kit lowo kata yuto minya nwang' e lowo mondo okonye nyayo ber mar lowo mana kaka koluwore kod kit cham mowinjo bed ni ipidho. Roy. Wan gi cham moko ma wapidhoga ahinya kaka bando. To japur onego ng'e ni seche te ma wasegolo bando e puodho to onego bed ni waketo alode. Wan gi alode kaka bo maloso lowo kendo miyo lowo bedo maber ahinya karito kendo pitho mar cham moko. Koro lopewa gi sama wawuoke ga to wahero ga pidho alode kaka awacho ni alot bo ber kabisa kendo alot bo konyo konyo lowo kendo miyo lowo bedo motegno kendo bedo gi ndhadhu. Ahinya ahinya kendo kopogre gi alode gi, wan gi gigo manyiwa ma wan godo e gwengewa. Wan kaka jopur kik waher wang'o owuoyo. Awuotho ga kuonde moko tiyudo ka e dala ochok owuoyo kendo iwang'o gi. Gigi akwayo jopur ni kik wawang'. Gik moko kaka it bando kata chok bando mose ridhe bando modong', kik wachok gi ga to wawang'o gi. Gigi wawegi e puodho kanyo. Ka wan gi diek, wan gi gwen, wan gi gimoro ma giluongo ni manyiwa ma wan godo e alworawa, kik waher wang'o gigi kata kik waher wito gi. Gigi ema dhi duoko ndhadhuwa mar puodho kendo dhi keto puodhowa bedo gi bedo mamiyo kendo mabedo momewo manyalo konyo chambwa dongo maber kata kok watiyo gi yedhe kata fertilizer mawuok e duka. Koro gigi kik wan kaka jopur asewuotho ga taneno kiwang'o gi tang'iso ga jopur ni kik waher wang'o gigi kata kik waher wang'o stocks mag bando mosewuok. Waduok uru gigi e puothewa gitop e puodho kacha. Ka wan gi manyiwa mag dhok, mag diek, mag gwen, wapuko gi e puodho ka. Koro sama wapuro kama to waloko gi to gidonjo ei puodho kendo gibo miyo puodho bedo motegno kendo bedo momewo kendo nyalo konyowa ma chambwa wuog maber ahinya kabisa. Roy, sani ng'eny ji neno ni mbolea manyaduka sani be jatend piny wacho ni ne giseduoko piny nengo, koro thoth oganda ringo mano ming'iewo e duka nikech yude yot, ikawe tidhi ikete kacha. Samoro ng'ato neno ni ang' ochok oko mar gwen mag dhok, neno ni magi gik ma ka ang' ochokgi marom puodho nyalo bedo msigo. Ere jip minya miyo jogi to ere ber tiyo ma tiyo gi mbolea ma nyadala kotenre kipimo gi mano mar ing'iewe duka mondo mi tigi e puothe, Roy? Erokamano. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs ahinya ahinya wapuonjo pur mar tiyo gi gigo ma wan godo. Kizungu luongo ni organic farming. Kendo mae en puonj mwatere kor gwenge mar Kisumo ka. Kwariwre gi migawo be miluongo ni GIZ. Kendo wapuonjo ogandawa kabisa mondo kik waher tiyo gi gigo manie duka. Mokwongo ni yedhewa kata mbolea wa mwagolo e duka ka gin gik ma kimedo tiyogo ahinya to kochopo ndalo ma koro kaka japur ok inyal yude to kendo iboyudo ka kendo yutoni e puodho dok piny. Omiyo wawacho ni ok en gima wanyalo dak godo aming'a. Mar ariyo, kwang'iyo tiyo gi gigo mwang'iewo e duka, mbolea mwang'iewo e duka gi yedhe mwang'iewo e duka, magi e gigo kendo mwawacho ni medo tuoche ma tinde ineno ng'eny e gwengewa masani. Ndalo machon nitie tuoche mane ok wang'iyo neno. E alworawa ne nitie tuoche mane tin kabisa, lakini tinde kaluwore gi kaka wapidho chiembwa mwachamo gi gikwa kaka watimo, iyudo ka watiyo gi gigo yedhe mwang'iewo e duka mang'eny ahinya moloyo wiwa koro wil gi tiyo gi gigo ma wan godo e gweng'. Omiyo atemo kwayo ogandawa mag Luo ni e gwengewa mwae kata mana town Kisumo wa ka wan gi dhok, wan gi diek, wan gi gwen. Wanyalo loso magi waket e puodho. Nitie kendo moro miluongo ni compost manure ma wanyalo loso kiwan kwatiyo mana gi yugi mag cham ma wan go gi waketo gi kamoro to gitop maber. Koro kosetop maber kamano tiluongo ni compost manure. Wan kaka Kisumu Young Agripreneurs wapuonjo oganda gi jopur kaka ilosogi nikech watemo ng'iso oganda ni wati gi gigo ma wan go mwanyalo nikech okonyi kaka japur nikech ibo tiyo gi pesa matin e loso gini kendo obo bedo ni en gima biro bet e puothi kanyo kendo obo konyo puothi kuom higni mang'eny ma kendo biro mi iduok nengo mar tich e puodho. Kitiyo gi gik ming'iewo e duka ahinya cha ibo yudo kitiyo gi pesa mang'eny ma seche moko itiyo gi pesa mang'eny to yuto be king'iyo gimiyudo gi pesa mitiyogo iyudo ka romre. Koro iyudo ka seche moko mae kelo hinyruok kuom japur. Kendo seche moko lando be tuoche moko mok onego bed ni wabedo godo kaka oganda. Koro waritre wan owuon, wati gi gigo ma wan godo e gweng'wa kaka wan jopiny mondo walos godo puothewa, mondo wabed e ngima maber, wacham chiemo maber maonge gi gima nyalo hinyowa kendo kelo hinyruok e del. Erokamano ahinya. Kopogore kod tiyo kod manyiwa manyadala, mago miwacho ni bende tiyo godo e yo ma bende inyalo los godo lowo. Nitie seche ma bende koro ka osepithi to cham chako ni dongo e puothe kaeto iyudo ka nitiere kit kute moko ma samoro nyalo biro kendo chako ketho cham ma kamagi. Ma to koro ginyalo timo nang'o? Dipo ni en pe gintiere gi yo moro ma nyadala kata nyachon minya tigo mar gologi, koso gin koro nyaka gidhi adhi e dukni mondo ging'iew yedhe ma inego godo kute ma kamagi? Erokamano. Wan gi yore mwanyalo tiyogo kinyadala ma wanyalo ng'iyo godo weche mag kute kata gi weche mag tuoche. Wan gi aina mag mag alode kata mag plants moko mwatiyo godo. Sana sana kar kute ka, seche moko ipidho alotni moro, tineno ka kudni be odonje. To nitie yore mwatiyogo miwanyalo loso kiwan owuon, ma wanyalo loso yadh kudni kopogore gi mar duka cha. Wan gi gik moko kaka apilo mwang'eyo ma wadongo e kor gweng'. Apilo ni en yath mar kudni kendo kikawe miswage maber miole pi moro matin kata iweye kamoro to budho ndalo moko matin ang'wen abich kama, kang' igole tichunge, koro pige modong' cha ikawo tigoye alot. Mano biro konyi kuom riembo kudni kendo biro keto kudni mabor kabisa. Wan gi buya moko matiga ma ma e puothe kaka yedhe moko gi yiende moko machalo kaka dwele gi yiende moko matindo. Magi be kikawo tiswago tiruwo gi pi. Magi bo geng'o kudni. Koro gigi to nitie e alworawa ka. Wan gi koth yiende moko matindo tindo mwanya yudo e alworawa ka ma watiyo godo kendo konyowa e geng'o kute. Mar ariyo wan gi buch kendo. Buch kendo ni be seche moko be konyowa e yor mar geng'o kudni e alot. Ka in gi nyakorundu ni moro matin tipidhe alodi moro to kudni otemo omonji alodi ni, inyalo kawo kudni buru ni tipore e wi alot kendo biro geng'o kudni moko machamo alot go mami kudni go dog piny kendo teko gi dog piny ma gimi alodi ni dog maber miyud kaka inyalo yudo chiemo. To kamano aneno ka ng'ato penjo kae ni to seche misekawo pi apilo tigoye alot, samoro customer ok cham apilo, bedo nade kae Roy? So odhi luoke mochako Mano penjo maber ahinya. Sama ikawo pi apilo migoyo alot no, tekone sama isegolo alot kacha midhi iluoko, idhi yudo ka teko mar apilo cha dhi dok piny kendo dhi wuok kabisa. Koro mano ok nya chandi. Kok ichamo apilo, kik iluor goyo pi mar apilo e alot, nikech sama igolo alot e puodho, be nyaka iluok alotni. To be alotni kigo kawuono, igoye okinyi sani, kochopo odhiambo, tiyudo ka teko mar apilo cha osedok piny kabisa. En gima rakre gi kudni cha sama oyude kanyono, kendo tiekre kode kanyo. To kaka saa medo dhi, iyudo ka koro tekone cha be dok piny. To koro gini be ng'e ni sama idhi tede nyaka iluoke. Koro imani tieko tekone cha chuth. Erokamano ahinya Oda. To nitiere wechego motenre kod iwacho ni untiere Kisumu, e alwora ma kanyo nitie kuonde ma jabed kod oula mapek kata floods e kinde ma bende koro jopur ikore ne puro. Gitim nang'o kuondego ma bende thoro bedo gi oula mapek? Ang'o gini mowinjo bed ni gitimo mondo mi gigeng' lal mikelo kod oula ma kama, Roy? Ma ok en tich ma oganda kende manyalo timo. To ma gima waywago nega kata sirikandewa ma wantiere godo e alworawa kaka county government. Be ni sama piny otuo ga cha, to gikonyowa kaka oganda mondo waket oula motegno ma pi nyalo luwo. Duto duto iyudo ga ka pigewagi kaka mane aora, iyudo ka koth ochwe, sani koth nochako chwe. Ka kodhni ochwe ndalo ariyo adek moluwre, tibo yudo ka aora opong'. To aochewagi kopong' to gipong' nyaka malo, to sama opong' mong'ok to yudo ka onge kama nyalo geng'e. Tiyudo ka koro bedo matek nikech pigni koro dok to olre ne jopiny e puodho. Akwayo mana sirikandewa nikech ma koro tich moingo japiny. Ma tich ma koro inywakone. Jopiny nyalo mana biro konyo to ok ginyal konyo maduong' ahinya nikech oula gi kata aochewa gi dongo. Wakwayo sirikandwa kata jotendwa mondo gitem ne jopiny, gikel tingni. Sama piny pod otuo to tingni gi olosnwa gimiluongo ni terraces kata gabions e bath aochegi mondo kata pi opong' manade to pigegi kik lokre kendo donj e puodho. Adier en gima lit nikech japur bo puro sani iyudo ka opidho puodho maduong' ahinya mopidho bando. To koro bando ni wuok awuoka maber to ka bando chopo ka gima koro chako iko tiyudo ka koth ochwe aora no omuomo moketho puoth japur te. Iyudo ka japur ni koro odong' owito pesa manotiyo godo kendo ochako owito chiemo. Koro jopiny nyalo timo mana kargi matin. Japiny nyalo make sure ni ka sirikal oseloso yo ma pi luwo e alworawa, to wan kaka wadak Kisumo ka, kik waher wito yugi e mtaro mar pi. Kik waher wito takataka kaka plastics gi e yo mar pi nikech sama iwito gigi e yo mar pi to sama pig cha obiro to obro yweyo gigi to nitie kama gibo chope to gidhi dinore. Sama gidinore ni ibo yudo ka pi koro onge yo moluw. Koro bo chuno ni omany yo machielo monyalo wuok go. Ma ema koro kelo ni obo wuok kendo obo ringo e puothewa kama ok wadwa ni giringe no ma giketh chambwa. Koro sirikal otim mare, jopiny be wakwayo ni otim margi ni girito ka sirikal oseloso to gin be girito mondo koro kik giketh puothewa kata chambwa. Erokamano Roy. To ponono ni japur oyudre kama tek, kuom ranyisi cham nitiere kacha to pi be koro obiro ma samoro ochopo kuma ne ok ogen ni pi ni dhi chope, oula ni dhi chope. Ang'o mowinjo bed ni japur timo immediately koneno ka pi donjo kendo samoro onge kama onyalo wuok go kata igo to ok gore. Koso nitiere mashinde minyal drain godo pi kata igolo godo. Nyiswa ni to bedo nade kae, Roy? Ka bedo matek ne japur nikech sama koro pi ochoponi ma koro japur ok nyal geng'o, gima dakwa ni ka japur odak kanyo to owuogi odhi odag obed kama oting'ore malo nikech kimedo bet kanyo tibo medo hinyri. Pi madonjo e alworawa sama ng'eny kama biro be gi tuoche. Kendo ka wan gi nyithindo to medo hinyowa kendo kelo tuoche ma iluongo ni neglected tropical diseases ma hinyo nyithindo ahinya kendo tuoche gi ok ber gi nyithindo. Koro wakwayo ogandawa ni nitie kuonde mong'ere mojapong' ga higni ka higni. Kik watamre winjo duond sirikal be sama sirikal nyisowa ni kae ok kama koro ber ahinya. Wasuduru kata wawuoguru wamanyuru kamoro mondo kik wawit ngimawa. Pile pile seche wawinjo ga ng'ato owito ngimane kendo ohinyore nikech pi nodonjo e dalane moyude ma oketho gimoro amora mochako owito ngimane kendo. Koro wawinjuru ywakwa to wan be wabed wang'ire wan owuon. Security iwacho ni chakre gi in. Kineno kama koro dhi ka gima omuomi to koro iwuok ibo duogo ndalo machielo. Erokamano ahinya Roy. To sechegi ma bende koro koth chwe to thoth kaluo iyudo ka rawere ng'eny gi ohero tich mar dhi riembo pikipiki kata boda boda. En pesa mabiro akasa kendo obiro chon. Iwuok okinyi to godhiambo ni gimoro e lweti. To ka rawera ong'iyo weche mag pur kogoyo kwan to oneno ka nyaka obed gi horuok mar thuolo malach kendo samoro bende inyalo puro to yuto mane igeto yudo cha ok chopni. Ere thuolo mar rawere e weche mag pur? Un kaka usebedo kutiyo gi rawere, ing'ino nade? Ere kit angolo ma rawere ng'iyo go weche mag pur? Anyalo wacho ni tij apiko ne rowere ok en tich marach kendo tij apiko en tich maber nikech tij apiko ondiko rowere mang'eny e alworawa ka. King'iyo kata kaluowa ka, iyudo ka adier man kende ni kijende odhi sikul kendo gisomo kendo gin gi barupegi mag tich to tijno onge. Koro iyudo ka rawera ni nyalo chako gapiko. Mak mana nachako akwayo ni tij apiko pod inya riw gi pur nikech pur ok ochuno japur nyaka dhi adhiya e puodho kende. Wan gi pith mopogore opogore. Wan gi pith gweno, wan gi pith rech, wan gi pith ma koro ipuro e puodho. To tij apiko en tiji ma ok ondiki. In kaka kijana kata kaka rawera, inyalo timo tije mang'eny e odiechieng' achiel. Inya bedo ni iriembo apiko to in gi puothi moro be ipidhe bando, kata in gi puothi moro be ipidhe alot, kata in gi gwendi moko dala ma be imiyo chiemo. Ka ijapith gweno, ok ibi bedo gi gweno kanyo chakre gokinyi nyaka odhiambo. Ibo yudo kigero od gwendi mo maber ma gweno ni kacha, kisemiyo gweno gokinyi chiemo, ang' ichak imiye chiemo godhiambo kata saa auchiel. Iyudo ka in gi thuolo, inya chak iwuok kendo idhi imanyo pesani moro e apiko ni. Koro magi tije minya riw. Akwayo rowere ma wan godo matimo tij apiko ni odonje e pur. Ma kelo yo mar choko mwandu kuonde mopogore opogore. Iyudo mwandu kowuok e apiko koni, ichak iyudo gimoro matin kowuok e weche mag pur. Koro gigi nyalo riwre kendo gigi nyalore. Wawacho gima waseneno nikech wan ei ogendewa ma watiyo godo e weche mag pur. Ng'enygi timo tij apiko to kendo ng'enygi ochako mako wach purni. Koro gigi gin gik mariwre kendo gik matimore. Kik waket aketa wiwa kamoro achiel. Sama apiko koro tek ma customer ok yudre apiko ka, chien ing'eyo ni in gi gimoro ma kendo biro miyi yuto e yo mar pur. Nitiere wechego motenre kod ahero kaka iwacho ni nitiere pith bende. Nitiere samoro jok ma bende ng'iyo wechego motenre kod chiaye machalo kaka dhok. Samoro nitiere bende kit tuoche moko mamako dhok nyaka koth chwe gi ng'ich ma bende bedoe. Ere arita mowinjo bed ni imiyo chiaye ma oganda pidho seche ga bende koro koth mapek chako chwe pacho kae? Mokwongo adwa nyiso jogo ma otimo pith mag dhok kata mag gwen kata mag diek ni sama watimo gini to kendo wang'i ni watiyo machiegni ahinya gi jo department mar agriculture mae e sirikendewa mag counties gi, nikech gin gi yo kendo gin gi lony mang'eny mar konyowa kaka jopur. Gin gi puoth manomigi ka gia e sikunde kendo gigi gitimo ka ging'eyo gima gitimo. Ging'eyo ng'iyo sama gini tuo kata sama gini hinyore, kendo ginyalo miyowa paro maliw mopogore opogore kaka wanyalo rito jamni ma wan godo. Sirikal nigi jok ma otegno kendo jok ma opuodhi e weche mag arita mag jamni. Koro akwayo jopur duto ni wamakre gi sirikal be sama watimo. E sama wawuoye ni sirikal e counties wa kata ka Luo Nyanza ka te nigi project miluongo ni NAV CDP. Kendo mae project mang'iyo weche mag pith kochakre nyaka jamni. To kendo sirikal nigi extension officers ma nitiere nyaka e gwengewa miluongo ni ward level. Wa make sure ni jogi wan godo machiegni mondo sama in gi hinyruok kata sama in gi ng'ikni e yo kaka inyalo thiedho jambi maber kata kaka inya timo ne jambi maber, jogi ni kodwa ka kendo gimiyowa tagruok maber makende manyalo konyowa mondo kik wawit jamni e yore manyalo geng'ore. To kamano Nyaroi, nitiere samoro chuny ma jagore kotenre kod kit kaka gik molor ka lwet dhano samoro jaroch chenro ma japur nitiere godo. Kinde moko mokalo kane koth ochwe matek nwaneno ka nitiere japur mane puro gwen, mane pidho gwen. Tiyudo ka oula nodhi modonjo gotieno konindo kama nopidhe gwen gi monego gwen te mane entiere godo. Kinde ma koth chwe kamae gik mathoth jotimre kendo moko goyo kata chuny jopur. Kendo samoro ipuro to ka ang' idhi yudo kiyudo ka oula oywero te ma oketho puothi. Wuoye gi jopur achiel kachiel, nyisgi ni to kinde machal kod magi gi winjo bed ni gikawo gi nade to be gintie kod thuolo kendo mar dhi mbele. Ang'o gini mowinjo bed ni gitimo mar neno ni gidhirore mar dhi mbele gi chenro mag gi mag pur mapile. Erokamano. Adwa nyiso jopur ni magi gigo matimre kendo magi gigo mayudo dhano. Inyalo bedo gi paro maler kendo gi geno maber ni gira matimoni dhi konya kendo mbele ka adhi bedo gi yuto maber. To mana ka gir jachien, mana kiwacho, ndalo moko naneno ojana moro mane otiyo matek ahinya mopidho nyanya kama duong' ahinya. To oula nobiro moywero puothe te modong' kaka nochako. Akwayo ni ka in e wach machalo kama kaka japur, kik chunyi chodi, kik chunyi jogi, nikech magi gin gima timre ohala moro amora. Nyalo chalo mana gi ng'ato man gi gari e ndara, to kiawi marach, gari ogore piny. Ok moni ichak ichung' kendo michak iyud gari machielo. Mae ok moni kata oula obedo ni odhi gi puothi te. Ok moni kendo dok e puodho ni bang'e michak ipur kendo Nyasaye bo wuotho kodi michak imed miyuti maber. Koro kik wabed gi chuny mayot e gimoro amora mwatimo, sana sana kaka ojende. Ndi to wabed gi chuny matek kendo wabed gi geno seche te e gimoro amora mwatimo kendo wawach ni biro bedo modimbore kendo biro bedo mondisore mbele. Nikech gimoro amora timore to gimoro amora be timore e sane. Koro akwayo mana ojende ni pur en ohala kaka ohala mamoko. Wanyalo bedo gi yuto kendo seche moko wanyalo bedo gi lal. To kwabedo gi lal, kik miwa chunywa jogi, nikech inya bedo gi lal kawuono to kiny ibedo gi yuto ma Nyasaye nyalo medi diriyo kata didek moloyo mane iwito cha. Koro wabed gi chuny motegno e gimoro amora mwatimo kendo watim gimoro kwahero. Erokamano. Erokamano, ahero kaka iwacho ni nitiere mago ma ok nyal geng'. To waduogie mago minyal geng'. Samoro kaka japur ero okenge mowinjo bed ni kawo mar geng'o lal ma samoro jatuji ahinya kotenre kod pi mang'eny ma samoro donjo. Samoro bende nitiere okenge minyalo kawo kaka japur mar geng'o gik machal kamagi. Nitiere. Anyalo kawo ranyisi achiel kaka japur gweno. Ka ipuro gweno to e gweng' miaye ing'eyo ni pi seche moko jamuomo maringi e alwora madonj nyaka e utegi. Sani nitie kaka igero ute gwen ma inya gero od gweno ni ka ni malo ma buoye piny ni kindi kama gweno odake gi pi e lo nitie e nafas moro ma kata ka pi obiro tiyudo ka pi oringo aringa e bwo ot kanyo lakini ok ochopo ne gweno. Koro wan gi yore mag gedo kata gero od jamni, ogero od gweno madekonyi kata sama koro wan gi pi e alworawa mang'eny tiyudo ka gigi kata jamni kata gwendi mipidho ka ok hinyre kendo inyalo resogi mikonygi kapok okethre ahinya. Koro jopur watemo mondo wane ni jopur oyudo lony gi rieko mobiro manyasani kaka ginyalo timo gik gi weche mag pur ma yutogi medore kendo lal dok piny. Koro wakwayo jopur kamoro amora ma wantie, ka in Kisumu ka to wan kaka migawo wapuonjo jopur kendo wawuotho e alworawa ma Kisumu County kate kwawuoyo gojende kendo wapuonjogi lony manyien manyasani minyal purgo kendo inya mi chambi yuto. Ka in town ka Kisumu ka, in e alwora mar town ka to in gi puothe ka kaka e dala mar Nyalenda, dala mar Nyamasare, dala mar town. Wan gi pur manyasani ma kata chamwa tinde nitie aina mag pur mok ochuno nyaka ipur apura e puodho kamano. Sani wan gi gigo mwaluongo ni corn garden system ma wapuro kwabiro malo. Wapuro ka gima iidho gorofa. Koro iyudo ka opange maber ma alot ipidho nyaka e wiye malo. Koro kata pi obiro manade to ok obi chamo alodigo te. Onyalo chamo mana kata stairs ma piny mogik, lakini iyudo ka malo to pod idong' galot kendo pod inya dhi gi weche pur mbele. Roy, ang'eyo ni nitiere kinde ma samoro ok wanyal bedo gi twak ma kama ka japur osepuro ma koro samoro pod iyudo ka nitiere ong'weng'o, boche, pod onge chieng' malong'o manyalo tuo cham mage. Nyiswa ane to ere yore ma ng'ato nyalo neno ni ma japur nyalo neno ni chambe gi otuo kendo oikore mondo mi okan gi mondo kik okan gi kapod ging'ich Kopo ni chieng' ok obedo modhuro, ka bende wang'iyo ni samoro ok wanyal bedo gi twak ma kama nyaka cham ikre mondo mi kan gi. Koro watieko adong' dakika 2 kende Roy. Erokamano. Sani be mana kaka nawacho ni yo manyasani nitiere gigo ma kisungu luongo ni solar dryers makonyowa e tuoyo cham e alworawa. Magi ka wamakre kaka jopur kendo e alworawa jopur wakwayo ni wabed gi riwruok nikech riwruok e teko. Nitie gigo mokinya timo kendi kaka japur achiel, to nitie gigo munya timo kiuriwru kaka jopur mang'eny. Emomiyo kiwuotho e gwenge sani to e project mokel gi sirikal mamalo miluongo ni NAVCDP temo keto jopur mondo oriwre kamoro achiel. Sama uriwru kamoro achiel ni ka un gi paro, gima ok inya timo ng'ato achiel utimo ji 2, utimo ji 3 to kendo timore. Koro wan gi gigo miluongo ni dryer system ma seche moko nyalo bedo matek ne japur achiel lose, to jopur koriwre to nyalo bet kendo lose ma gibed ni kanyo ginyalo kete chambgi ma gituoye chambgi ma gibed ni gitamni kata chieng' tin manade to nyalo tuo ma gikane maber. To gigi te biro mana timre ka jopur oriwre kendo jopur otiyo in groups, gibedo kamoro achiel ma giloso grubgi moro ma kata ka koro gidwa timo gimoro, gini koro kata en pesa moro mani malo tiyudo kaka un ji mang'eny tiyudo ka ubo golo mana matin matin kaka jopur mang'eny to oyudo ka kendo romo aroma to uloso gini kendo konyou kaka oganda e alwora ma untiere. Erokamano ahinya Roy. Wach mogik ne jopur ka watieko. Wach mogik ne jopur ni japur ema en chuny oganda kendo en chuny piny. Ka japur onge to chiemo onge. Koro adwa ni japur moro amora mawinja ong'e ni ong'ama lich ahinya e piny mar Kenya kendo ng'ama ka debed ni onge to debed ni Kenya mangima nigi thagruok kendo nikech kaka chiemo debed onge. Koro adwa ni imak tiji matek mar pur kendo ibed king'eyo ni e piny ka ing'ama lich moingo kata daktari, ing'ama lich moingo kata japuonj, nikech ka onge chiemo to kata nyithindo ok nyal dhi e klas masom maber. In emimiyowa teko kaka japur, in emikonyowa mondo ngimawa omed maber nikech imiyo wayudo wabedo gi teko mar timo tijewa. Koro jopur owuog oko, tim tijino gi chuny achiel kendo tim tijino kigeno, king'e ni piny mar oganda kata ogandawa ma Kenya duto te ng'iyi kaka jawarwa e wechewa mag ngima. Erokamano. Erokamano Nyaroy Odawa. Mano kanyo en Director Kisumu Young Agripreneurs. Gino mar Nyakurom Gajwang' en yudo ote makare gi puonj mowinjore e kindegi ma bende koro koth osechako chwe pacho kae. Mano ni ibedo kod yuto makare e puothe. Mano ne en twak mar Rameny Piny. Erokamano ahinya Mwalimu Jael wacho kacha ni en twak mowinjore e kindegi ma bende koro koth osechako chwe mondo mi oganda oti kode malong'o. Mano ni wechegi ochopo e yo makare kendo giyudo yuto mowinjore. Kaoli Bernard ka entie Migori bende osebedo kodwa e chenro Nyakurom Gajwang'. Warom kendo saa 3 e chenro mar Oimore. Oriti masani. Nyinga Lydia Okeyo.